tuke nyakorom gajuang banglek mar Kenya tuke mag pinje Afrika higa 2025 e piny mar Morocco gore Luanda. Harambee Stars biro tugo tukgi mogik e Group J e kindgi gi tim mar Namibia. Stars ne dwaro mana modi mondo mi gibed gi lemb geno, kata kamano modi gi Zimbabwe no thichogi oko. Yowuot Engine Ferrat biro rwako Namibia e piny mar Afrika milambo e tukgi mogik mar manyo tiko kaloch onge kama biro tere Harambee Stars. Kenya nyaka sani omako thuolo mar adek e Group J gi points 5 ka Namibia ni mana gi points 2 kende. Higa mar 2019 e Harambee Stars no tuke mag AFCON mogik e kinde mane itawe gi kocha ka Kenya koro biro rito nyaka higa 2027 kama gibiro bage tuke gi kaachiel gi pinje mag Tanzania gi Uganda. Hocam.